Ekoro mo kapod wantiere report mo tenore kod weche mag ng'anyo eni jaod bura mano Manyata mong'ere kaka Gitonga Mukunji kaachiel kod jafwambo James Mbochi to kod jariemb boda Stanley Mbudhi gin mago mowe thuolo kod omenda maching ma siling 300,000 ng'ato ka ng'ato ne ochwalgi e nyim doho mano ma Kahawa ka idonjogi kod weche mag ng'anyo mano bagi tarik 7 dwe mar 7 mano mar 77 kane odonjgi kod ketho mar nesiayo tulo e kind jopiny odiochieng'no ka bad migawo mar Okwach Kich ne dwaro mondo mine omed geng'o negi kuom ndalo 14 ka gidhi nyime kod timo nonro. Kata kamano doho ne okwedo malich mokalo kwayo margino kendo miyogi rambun. Motelo ne mano jaod bura ma Mukunji ne ogeng'ne paro bila mano ma Mudhaiga toka ne osemake mano weyo ka oganda mawuok e kar chung' od bura mare ma Manyata nobedo kod ywak mopogore. Kata kamano jogo mag Njomin wach nyiso doho ni itimo negi nonro kutenore kod weche mag njore kamoting'o kao kendo ng'iewo jopiny mondo mi odonji kweth mopogore kendo kelo tulo e kinde ng'anyo ma tarik 7 dwe mar 7 higani. To kane owegi thuolo kod rambun jaod bura ma Mukunji wachore ni ne ochope kar thieth ma Nairobi Hospital mondo mi odhi nyime kod weche mag thieth. E bura bende chal kod mano nyakwara mga jwang'e ni doho biro golo ng'eto mar chieng' tich adek mabiro e wi kwayo mano kel kod jokanyo mag duond bura